nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV biro keti wi koki e rumb limbe ma jatend piny Kenya odiochieng' mano ma kawuono e gwenge ma Kaluo. Mopogore kod mano nyakoro mga jwang'. En mbaka mosebedo ka gore ni nyalo bedo ni mbi mar kata oteku mar duond bura mar ODM chal ka gima lal e piny Luo koso dobed ne nang'o. Ma lore kod okenge ma osebedo ka ikawo kod duond bura mar UDA ma tinende oyawo apisgi e kaunti nogo ma Homa Bay. Duond bura mar UDA bende osebedo ka dhi nyime kod ndiko jokanyo mage e okang' ma koro jogo oporo weche mag siasa jotemo ng'iyo kendo wacho ni en okang' makende mar konyo tego duond burano motelo ne yiero ma higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto kane obedo kod romo moyiedhe gi wajumbe te mag duond bura mar UDA ne ogilo wach mar neno ni duond burano oteko sirikal kendo e yiero ma higa mar 2027. Dibed ni ma en achiel kuom okenge ma nyo kele bende Kaluo koso dobed ni en ang'o ma timore ka jood bura moko mag ODM jowacho ni limbe mar President William Ruto ok obwogogi kendo chalo ka nono kendo ok otieko mbi mar ODM chien. Jowadongo ma ng'eni mbaka ma en kudho kendo en gima ji ok ohero ga wuende. Asebedo ka penjo kata mana wajumbe mamoko ni sama UDA ndiko jokanyo mage untu timang'o. Ang'eni giwinjo okinyi ma kawuono kamoro ginyalo miwa duoko kawuono niendi. Jay Bonyo. Erokamano VOJ. Ing'eni nyocha watimo sigana moro. Ma Chris Owino nokawo kinde mong'iyo gik mang'eny. To penjo mano penjo en ni Raila Odinga wuok e piny Luo. To king'iyo kura mano nindo e piny Luo to ne ng'eny kabisa. Ang'o miyo kura karibu mna 600,000 no nindo e piny Luo. To king'iyo kwan ma IBC no lando ni William Ruto no yombogo ne mna kura 230 kende. Ma bed ne ji no wuok ta ji 90%. To gini ne bedo mayom. Sani di koro oganda luogo mbaka mopogore. To ji adek manoloso godo ma jo siasa. Chiel kuom ginen Deputy Governor ma Kisumu Dr. Willy. Noloso gi Mark Nyamita MP Mauriri. To noloso gi jakom mar ODM ma en John Mbadi. To nonro mar Chris Owino ni ne duoge wach achiel. Ni kata bed mna ni party mar ODM ne en party mosenya ahinya e gwenge ma Kaluo. To nitiere rem mang'eny magin go. Rem makata jo ODM manoloso godogo ne wacho ni wanto nitiere. Achiel kuom rem magin magodo ne giwacho ni onge structure mar party mariwo ji mang'eny e kor gwenge. Ibro yudo ka ji wacho ga ni wan jo ODM to kikwongi penjogi ito in ja ODM nadi to koni donge MC na ja MD ana support Raila Odinga MP na ja ODM. To ka koro chopo kuma koro weche ODM idwa wachi mokoni koro tang'nu aneni to in ja ODM nadi. Kidhi political register of political parties kacha tiyudo kaka rang'ani mnaja Agano party. Ng'ani mnaja Umoja Progressive Alliance. So gima ne wuok en ni party ma ODM kata bedo ni pod en party ma ji ohero ahinya Kaluo. To rem ma en godogi nyaka gichak loso. Nyaka gichak redo mondo ji obedie ni gin jo ODM to giyie gi gigo ma ODM nyaka tim ang'owa nyaka tim kaka chamo. Mar ariyo gima nowuok en ni ji mang'eny manigi kombe mag siasa Kaluo tiyo gi ODM mana kaka ngas. Makose miye ticket e nomination to kore nong'e ni shida ne otimo ang'owa orumo. En kata kodhi e rally to wacha ni kech timo ang'owa ochune lakini gi chunye teno oseyudo gima notimo ang'owa nodwaro. In fact John Mbadi wache maber e sigana no kowacho ni ng'eny jowa kano oseyudo tiko to nodhi e honeymoon. To chako nuyo ni ng'eny jowa manoyudo tiko nowuondo Raila. Ang'o miyo wacho kamano? Owacho kamano nikech en jakom mar party. To bendo ng'eyo nikech ogota rubin to neno gimoro amora matimore to winjo mathoth. Emomiyo wacho ni gimiluongo ni mobilization ne nokotimore maber. Kakora duoge penjo mi penjo ni to bende dibedie
ni mbi mar ODM lalo. Mbi mar ODM pod ok nyal lal e piny Luo. Nikech oganda Luo pod ohero Raila Odinga. To so long as Raila Odinga nitiere party mar ODM ni, ng'eny oganda Luo pod bro wacho ni chama gi en mane? En ODM. To ka sani Raila Odinga ka gir kiragi owacho ni en koro ochako chama moro, ni koro en chama ne wawach kata no dhie Agano Party, kata koro dhie tip mane mar Kalembe Ndile, ti bro doko oganda Luo bro timo ang'owa? Bro luwe kanyo. So mbi mar ODM pod nitie nikech Raila Odinga pod timo ang'owa? Nitie chamano. To gima ang'o monego mupatnya, nya winjo ka Rosa Buyu, jaod bura ma Kisumu West, wacho ni gik mathago ODM sani en nikech okoridore grassroots. Erokamano. Wawinje na kaka no loso. Kama kaka Mheshimiwa Rosa Buyu, mjumbe ma Kisumu West nyo loso. Our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. We want Jakom, but we are not loyal. Ni masamo jiendo biro gi pesa, pod wadwani walowe. We are not loyal. And as a NEC member, adwa kwayo ni mondo wa clean our house. Today we know, out of the discussion here and the address of the members of parliament, that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. In any case, it is only 2.5 billion, and $1 billion is already being contributed. Watimu mos kuom kier mar dhok mar jalup gavana no, ne wadwa mana winjo mjumbe ma Kisumu West kaloso ewi weche mag chama mar ODM, kowacho ni sa osechopo mar yweyo ot mar machunga ne. Ting'e ni ywe od ni VOJ wabende wasewacho. Yes. Nikech ndalo moko nwawacho ka to Fred ni to gi Nyarawila nokonwa ni bro kelonwa list mar wajumbe moko ma ODM, pod warito. Gima nwawacho mane list no biro, nwawacho ni nitiere dwaro moro mondo ODM kaka party mane otero ng'ato mane chung kaka content piny Kenya. Bedie gi bura moro mondo gigoe mbaka ni to ang'o manotimore kopogore gi wach makoro giwacho ni nokwal kura. Ang'o kendo manotimore manomiyo kura nokotimo ang'o? Nikech e Kenya mangima IBC register nigi ji karibu 22,000,000. To ji duto manogo kura ne gin ji matin ne 14,000,000. Mondo gipenjere ni to ang'o manotimore momiyo nokwayudo kata ni ji 20,000,000 e piny Kenya mangima manondikore kura notimo ang'o? Nowuok. Mane penjo achiel kuom onego gipenji. Penjo mar ariyo monego gipenji ni to jowa mane waoro mane dhi manyo nwa tend piny, mane wakoni unto koro na pandi deputy party leader moro ne ni kanyo, director of elections apani ne ni kanyo, mano mako wirwath gi malo. Bende gipenji e jogi penjo ni to kaka nudhi wuotho miwauru report ni to nuwuotho nade. To ka gisetime national level to giduoge county level. To gikoni county kaka ma Kisumu, Siaya, Homa Bay gi Migori, kata bede mnani jowa gi jo ODM. To no wuotho nade, no tire nade, pesa kaponi ne nitie pesa manochoki. Nikech nitiere gik matindo tindo VOJ. Makitimo to dhano bende neno na diera, chama timo maber, chama penjo maber, chama wuotho yo matimo ang'owa makare. Samo kitimo magi, tiyudo ka japiny koni anto Raila Odinga e mahero. Chama ni to kapara. Nikech japiny ok yud duoko. Mar adek kendo mogik en ni osekao higni mang'eny nyaka ne ODM tim gimiluongo ni membership drive. Apani membership drive ma ODM otime mogik mane popular ne en mane Ababu na Mwamba giritimo. Ne nitie nying mane gimiya. Wiya lal ka to negitime mane gidhie counties to gidhie constituencies to gibedo gi drive mane gi recruit godo ji mondo tim ang'owa mondo donje chama mar ODM. Tapani kose budha ahinya ma gigi ok timore to bende gi kidieny manyowa ai mar counties kaka governors mane mag ODM notiyo counties wa adiera nyaka wawache go chunji mang'eny ni to ka koro mae governor moyiere ODM
to kotiyo piny kama ber. Ma MCA moyiere ODM to kotiyo wa maber. Bende poda bedo gi chir, gi mijingo, gi hera, gi geno e chama mar ODM. So nitie penjo mang'eny ma ODM nyaka penjore mbi margi to kapar. Ni Raila Odinga pod jakom ODM, party leader mar ODM. Okapar kambi mar ODM bro dok piny, tadira makende bende en nang'o. UDA bende bro yudo ji masanja. UDA bro yudo ji masanja nikech lemo magisemiyo joluo mamoko. Jogi nitie jok mawinjogi. Jogi nitie jok moherogi. Jogi nitiere jok magitimo ma bende gigwelo yudhe moserikalne. Jogo ok diwegi ka koro chopo ni kwan ang'owa jo UDA. Nyalo bedo ni ma gin momiyo governors ma Kaluo manyo teno jatend piny Kenya William Ruto ne owuok oko mar wacho ni gin pod gin jokanyo mag party mar ODM. To e yor chik gitiyo gi sirikal koso nang'o. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha ya ofis mar UDA e chuny town ma Homa Bay. Ma kaka jatend piny Kenya ne oloso kaachiel kod governors ma wuok e piny Luo matiyo machiegni kod sirikal mar Kenya Kwanza ma otele kod jatend piny Kenya William Ruto ma ene jatend UDA. Tunataka kupanga chama kwa taratibu mzuri. Na hakuna mtu wa chama bora kuliko mwenzake. Mimi nataka niwaulize sisi wote wale wanachama wa UDA 1136 tunataka tarehe 9 kila mtu aamukie polling center yake. Tuchague wale watakaotuongoza katika polling center, tutawapatia taratibu ya sawasawa. This time round siwezi kukubali nipate 0.8% hapa Homa Bay. Vile Tinga alipata 21% huko kwetu, na mimi nitakujia 21% na kwenda mbele kutoka. Vile umesema, mimi kama gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba. Lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo umekuja kufanya nini? Katiba ndiyo imesema. Uinja. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali national government lazima ifanye kazi na county government. Na tutaendelea na. And therefore I'm saying today that the county government of Kisumu, we are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds. I'm a civil. I just want to tell you that the Constitution, as you designed and I designed when we were demonstrating for it, that Constitution envisaged a situation where the president of a nation may be of a different political party like it is today, and the governor of a county is of a different political party as it is today. But these are people's government, and for the sake of implementing the Constitution, let us create a culture of working together irrespective of our political parties and our political differences. Governor Soloso. Governor Dibe ni party mar ODM ochako longore ka sabun e piny Luo. Koso pode no hiu mar bedo gi paro makama. Governors wacho ni mtu hawezi kumwambia katiba imesema. Chiko wacho. Torengo bende nuone mtu hawezi kuniuliza nimekuja kufanya nini. Victor ngeni loso banka sinaje oseluo moetegi odwa tieko gine kech adiri man kende mo osewacho kai kumiga chiel ni ODM tuo. ODM nigi midhusi mapek malo corona. To ngonge ngat mo wacho ni maler maloyo jakom party.
manyo oseting'o nyaka bade ni an gini aweyo. Honorable John Mbadi Nyang, mano jakom mar party. Koro in dhani raia yani. Dani wach ni ODM ngima nade. To jakom party emo ywak. Ka koro jakom ema nyalo ywak kamacha. Sama ogol giche dhoge. Koro dhana MCA asia mane kor gweng. Jakom. Koro mano nyisi ni gini tuo ni ka e. Ke jakom ema oseyie. Oseda dhoge to yie ni nyaka los gini. Nikech wasewachoga pile Victor. Wawachoga ni kanyange moa wawachoga ni kupuke moa e pi. Mowacho ni nyang tuo. To koro in ilemo dako ko idwa tamori nyang'ok tuo. Koro aparo ni magi to gina weche lakini adiera en ni ODM tuo ma tuo ni sama gi complain e weche mag UDA gi. Ti chako kipenjo to unun kanye umbe ok register ji. To oduogie gima senior wacho ni ODM en Raila Odinga. To Raila Odinga en ODM. Ntiere jomoero ODM, mantiere ODM, emo miyudo ka ODM samoro ok nyal wuok ka dhi timo registration Kaluo. Nikech bedo ni as long as joluo pod ohero jakom, to giero ODM. Nikech ODM e od jakom. Ok ni giero wajumbe mantiere gi. Kech wajumbe gi wang'eyo kwan mancha ne ogore chien kacha. Dinyocha beni ni yiero jakom kende, jakom nyiso ni wajumbe to yieruru kaka uero. To mak mane nowacho ni kikulo kang'o? Dhok ma ok adwa tiyo godo biwach ni piny pod okinyi. Nowacho ni kikulo ka buoch. Mondo mi kadhi kedo gi joka buoch mar siasa. Kadhi kedo gi joka tayud ka an gi mbi moro. Mae mano miyo thoth wajumbe mantie sani nogone gi ombulu. Mano yudo direct ticket. Mana diri mantie. To gini ntiere kama nogoe jopiny. Ntiere jopiny. Koro ODM nonego chak process miluongo ni reconciliation. Mar kelo jogo ma samoro ne kwan oko dhinegi karata noko dhinegi maber. Nikech Victor, wasega wacho ka pile. Nitie joma pod okun olemo makori neno jo UDA ponogi. UDA ok kawgi nikech jogi ok ohero ODM. UDA kawgi nikech jogi okun. Gidwa nyiso ODM ni kuneno ni okan ng'ato ka to we adhi anyisu ni an ng'ato kocha. Mae momiyo jogi ok dhi UDA nohero. Victor dwa nyisi ka. UDA kata kawo mana rangi mar UDA ma gidhi gi paint godo od Raila Odinga sani. Kata gidhi gi paint godo Kisumu County Assembly ma gindik ni UDA. To ka jopiny mohero Raila Odinga pod ok owacho negi. To pod en kayiem nono. Kata gidhi gi kawo Kisumu Social Hall kacha ema koro giloko log tich mar UDA. Kata giwir kamoro amora gi kala mar UDA. To ka jopiny ma samoro pod ohero migosi Raila Odinga, onge impact ma gino biro loko. Mak mana ni en okang' ma koro onego beni ODM bende dogie e lalruok. To gima nye dhiera nono, ODM ogobura kien. To gima odhiera ni gilimbe mar William Ruto manotimo ndalo ariyo ni, kata pod ok oduogo, to jo UDA ma ok bosechako go agog gi. Ni gin gi ji. Ni gin gi ji. Penjo sadhi. Ni gipenjo. Penjo sadhi. Ni gipenjo to wane waya office mar UDA, siem no office mar ODM. Igo agogi to wendo pod ok ogomogi. Dogini gima paro ni samoro gitemo ng'iyo. ODM no ya office gi Uasin Gishu County kata mane gweng' moro Uasin Gishu County mogi karango. Ang'e ni ODM en duond bura mosebudho. Duond bura mar UDA pod wendo kore kotemo guro tiende. To en ye sirkal. Samoro be dipenjo ni ya. SG mar ODM no dhi gwenge mag Central Kenya karango matemo uso sera mar chama. Nikech chal ka gima UDA temo iko ode ne 2027. Mano to gima gitimo. To ODM chal ka gima pod odiede wach mar ni kula no kwal 2022. E limbe mar President William Ruto, wajumbe mag UDA mawuok e Kenya madiere, ere tudok wach mar dongruok mag go Kaluo. Mana nyaka gidhi mana Kaluo. Doge mag gin penjo moko ma nyaka chande jo ODM.
chandogi emomiyo gilose kendo ni neno ka gilose ochunogi dong ing'eyo slogan moro motiyo ga pile ne ka ochuno to kilose koro bedo ni ne gilose nyoro tiene chandogi othung'ogi mak mana ni Victor gima ni ka sani kata ODM the yao office was in Gishu Eldoret kacha magi wir kendo gikawo gorofa 12 giger kanyo manyien to ka William Ruto pod jo lang'o ero to en ka yiem nono nikech jo mani e UDA ng'enygi ni e UDA nikech William Ruto ok ni gihero UDA ok ni gihero UDA Kenya onge gi duond bura mar siasa en dhano party en ng'egi ne ko Uhuru Kenyatta owuok e telo ne gik ma koro timore e Jubilee koro Victor kata mana sama nje wayiero ndonge ODM nyocha nigi office Meru kendo pod gin godo ombulu no akuno maromo nade ODM nyocha nigi koro party ma wan go kae gin mag ji giwegi koro koso bin ni UDA oseloro osedino kuonde bag ng'e ni gine gimbi koro gitemo sedo kata manyo kuonde moko ma gimedo manyo godo kura mar higa mar yiero manyien. Victor, William Ruto ok en ja siasa William Ruto en ja siasa ma wiye bith mano gima nyaka yiene asewacho ga pile ka ni en ja siasa ma wiye bith nikech juma mokalo nja wawacho ni kopo ni Simbijeni e kom ker tidware magi midwa ni monditer ma janyuolo nyisi ni duoga ngo iduogi gini iduogi Simbijeni kwa e studio ka Victor in kibiro idok ne janyuol ni ng'e ni Fred mobiro gi simu no to kwale gima janyuol nyisi ni na ori yango simu koro simu ne ma William oduogo godo koro en ja siasa mabith keni ng'iyo kit dhok ma nyotiyo godo no wacho ni jakom pod ok ogona ombulu lakini an nasegochone koro arito no biro gocho na 2027 nikech koro ok odhi chung to Victor mana koluwo dhok manyocha nwatiyo godo juma mokalo ka kata juma ne okorumo to nwawacho no kopo no miye Kalonzo to biro wacho ni yawa kopo ni jatende chai manje na arudhora go maja koro mamo miya ni okadhi mana lawo godhoga magi weche maine manowacho koro weche ne kariyo Victor ma jo piny nyaka ng'i 2027 pod bor owacho ga pile ni joma nindo diere sani nyalo nindo tung ng'amo ng'eyo kata William Ruto nyalo tiyo gi migosi Raila Odinga 2027 onge ng'amo ng'eyo kata Rigathi Gachagua nyalo tiyo gi Kalonzo Musyoka onge politics and interest makata William Ruto samine no biro yawo ndaragi ok obiro yawo ndeche gi nikech wero joluo kwani tinde ko fwenye ni joluo onge ndara to nja ne deputy president for 10 years e sirikand Jubilee sane ko fwenye ni nderni gionge ja siasa timo gimoro nekech siasa koro kako timo to pogore mai momi penjo wapenjo to wuotho nade nekech kata mana or bende ko biro e budho to e ka ang osendiko basa ga osendiki ondiki e kipenjo ni amin ngani no ino miya kipenjo to or no wuotho nade chor ngani no chora tieno yo wuotho nade iwinja koro magi gin siasa koro gima duong' man ka ni kinde kaka medo biro pod ok ong'e lakini adiri mantiere ni ODM tuo to tuo matueno ka ok otang' to kako medo tuo ka ok oyaw wang'e kako medo tuo ponono onyalo dhi ICU 2027 kaito 2032 inyalo yike ovioje igedhi kamoro adwa tuomo motenore mna gi weche ODM ne ibro yudo ka nitiere confusion bende party mar ODM emomiyo an chalna ni gin mane governors owacho governors ang'wen wage ni gin gibiro tiyo gi sirikal mamalo samoro ok nyagi nuona nwa jopiny katibo miyo gi thuolo ni katibo miyo gi thuolo ing'e ni kane Upio Wandai loso Ugenya Ugunja to Upio Wandai nyoko ni William Ruto nyalo mana dhi Kaluo kokalo kuom ng'awa Raila Odinga to ni neno ka governors to kone William Ruto ni warwaki saya midwaro timang'owa midwa biro kata wantie kata waonge to Upio Wandai ma en jatelo mar kweth manoke od bura to kone William Ruto biro nyalo biro mna through jakom nyisi ni nitiere tuomruok more tok tent e weche mane governors gi wacho
ni chal ka gima nyo kone gi kata nyitemo kone gi ni ooyo wan kaka ODM okwayango William Ruto kaka jatend piny unudhio mango kuro. To gibende ginyono ni ooyo wan kaka governors moyier wan e kom chiko yienwa nyaka watigi jatend piny. So mane makelo gik mimiyo koro Fred wacho ni ODM tuo nikech japiny maneno to koni to siaya waka Raila Odinga wuoke to Raila Odinga kono koyango jatend piny Kenya to James Bob Agri orengo to rwake mokone ni anytime feel free, these are your people to kara ochung nade ineno. So magi gik ma ODM onego bedie gi bura mondo giwinjre mondo giwach ni wan kaka jo ODM magi position miyo japiny bedo gi yot to miyo japiny bedo ni my party manigi mwelekeo. Nikech kaka ineno kata Nyando MP ne onge kani yaw Kabonyo Kanyagwal tadira makende en ni ka gino chako tich to japiny dhir nga mondo manyne tich Jumbe odhir Jared Okelo. Tingeni ka Jared Okelo nye onge sama nye yaw gini to teko mane modhi gudo kwa tich gima no onge to ma yawe constituency ne monego beto kodi to wacho ni anta ja ODM lakini ma eto serikal okelo kendo timango ber. Your protocol mar president be no reach out to these MPs. An gi pacha tapani jogi norwakte. Okay. Nikech okapari ni digwel senator tigwelo governor tigwelo MCAs tiwe MP. Nikech jo protocol mar serikal ok gin jo siasa gigwelo jite. Okay. Gigwelo jite. So aparo ni wajumbe wage nogwelge to nikech nitiere that conflict ma ikia ni kadhi tibro luonga na ndhoga kadhi tibro wache na we ODM bro chalo nade mane mapane notimo. Koro wang jo piny oket kum governors gi ODM ni biro kaune governors jokang koso dhi bedo nade. Machiegni ni bende ok bi buoga ka wajumbe ochako endere ni have governors koro ndhogo Raila Odinga nikech ne gidhi koni magiloso gi jatend piny magigombaka magirwake magikune otimango uchako duog kendo ka en gi chenro momoko mag ndongruok. Weche thoth nyakwanam ga jwang' Simon Ox ang'wen mar okinyi